Weche motende kod paro mar chik mar omenda ni riwruok mar Okinde pacho ka LSK koro singo dhi e doho mar kwedo paro mar chik mar omenda mar omenda 2024 2025 poni obiro puodhe kaka en no. Jakom mar LSK Faith Odhiambo wacho ni girito neno ni ibiro kadhe kaka en no kata ooyo. Giwacho ni paro mar chik no biro kelo pek ne oganda jo Kenya. Wacho ni cost of living be tek to kata kitiyo gi mtoka gidwa medo motor vehicle tax at 2.5%. To wacho ni mano bo medo insurance rate, bo medo kata pesa ma ji chulo ka giidho mtoka. To wacho ni mano gimedo ne jo Kenya pesa mang'eny ji ok bi nyal. Ging'eyo kaka sani dak tek kendo cost of living be tek. Koro wacho kaka law society ok wabie wachno. Ka giwinjo wachno, wacho kaka LSK wabo dhi e court mondo court owinjwa mondo court emo give the final direction, because kaka the law society of Kenya wachung ne jite, wachung ne jopiny, ok wabie ni serikal oendelea hinyo jothurwa kok wachung negi.